right? Koro udhi yiero mosati ahinya. Ting'ade yo manigi rieko, ok ng'ade ang'ada kamano. Koro challenge ma bro bedo ka, kiwacho ni bro bedo moderated, bro bedo monitored, jaduong' ni wacho ne ka corruption beng'eny ka. Wang'eyo kata pod ibro ng'adgi gotieno. Koro moderation no ginende ni wacho ang'o jaduong' cha regulation kanya kama ginende kama lit na kabisa. Nikech yes, nitie yo ma koro wanyalo tiyo gi inyalo ng'adgi, yes, but nyaka bed gi strategy mwang'ado yien go, ok ng'ade ang'ada ni fulu kamano. Strategy no ng'ato nyalo bedo ni penjore ni koro winjo bed ni entiere go strategy mane mar mondo mi kik ng'adgi ang'ada oyaye ni ng'ato chiwa to koro wacho ni donge jatend piny Kenya William Ruto oseyie ni wang'ad yiende Mau Forest, to ng'ato chima Mau Forest to neno yien kanyo to ng'ado. Winjo bed ni en strategy mane ma itiyo godo? First of all, amiyo luor jatelo. Okanyal pinge hadharani. But gik ma kamago ok wach ga hadharani kamano kinyiso jopiny. Gigo nego bed ni iwacho gi ministry kaka forestry environment, and then give the counties titimo capacity building awareness ma jogweng'. Ema koro ging'e ni kata kwa ing'eni nitie forest cover gi tree cover. Koro ging'ete forest kata ging'eto mana yien mantie outside of the forest. Koro mago gik mane onego tim mokwongo kapok ogolo idhini no. Nikech koro sani what will happen, koro idwa dok chien. Tidwa wach ni okay, koro watimo nade. Sani mana ng'e ni wacho kamano. Ji osadhi kate ma osani ng'eto. Koro ok en gima rach per se, but kako wache and the implementation mar ng'eto ni mane kuma shida nitie. Mar ariyo, gini ng'iya mana financial ginene pesa ma bro wuoke. Nikech jatendwa nowacho ni obro loso ginene economy manolwar. Okay? Koro wabro yudo funde ma bro wuok kanyo, joma ng'eto be bro yudo pesa. But magi iluongo ni magi short term. Nikech